Machiegni janeno ma Lolwe Tv chenro mar duond jaluo. Jaluo loso kaindi, jaluo winjo wach, jaluo bende pimo piny gi kae. Ka bende wakuodho piny kaka joka nyanam. Ing'eni nyaka ji bede ga piny aput gimoro, mae aputwa mwawache wechewa kaka joka dhako. To sama joluo biro kaindi, weche ng'eny ahinya mawuok, to weche gieki ema gikelo mondo mi wawinji. Moko nitie mapuonjowa, moko nitie bende gayowa, moko bende nitie mamiyowa bende geno. Moko bende nitie magina wach makore go mbaka. Omiyo kawuono antiere gi wendo man go e studio ka abro mi thuolo mondo mi onyiswa nyinge ni to en ng'a. Ai kosenyiswa nyinge obro donjo kore weche mang'eny ahinya mago bende koro nitiere. Anto kaka pile nyinga en Nick Okelo. Wendo machiegni ahinya mar mondo mi wang'e ni to in ng'a. Samoro ng'e kata kama omiyae. Samoro ndi kata gimitime Kenya kaendi makonyo oganda kata mae konyre go in iwuon kaka koro ng'eruok mano ber machiegni. Erokamano Nick, nyinga Valerie Achieng Kenya Nito, anyar Kisumu, kamoro ni Kadawa, kendo atedo nyakach, tan gi nyithinda adek. An japuonj mar kar tiegruok mar joma somo weche mag dolo Nairobi ka, kendo watimo weche mag dongruok mag gwenge e dala mar dak mar Kibra Nairobi ka. In japuonj mar kuma ji tiegre weche mag dolo. Ipuonjo theology? Yes. Mano ber, kara mano koro wan gi japuonj mang'ula kaendi biro puonjo weche mag dolo. Kisebedo kendo mondo ibed jadolo thuolo e koro ni kaendi. Los gi japuonj achiel kachiel mondo mi koro lerni. Wacho ni in nyar Kadawa, Kadawa ni e Kisumu, titedo nyakach. Yes. Bas mano koro ler ahinya. Koro Valerie. Yes. Seche ma waloso kodi ni endi. Valerie en ng'a? Mondo wang'e Valerie sacho ni japuonj en chika kama. Koro e ngima mar oganda kaendi idwa puonjowa kose idwa timo ang'o maduong' ahinya idwa mondo mi koro wang'e kuomi ma ok wang'eyo kuomi. An kaka Valerie adwaro nitiere kom madwaro Nairobi ka, to en kom mar od bura matin mar MCA ward miluongo ni Saragombe. Adwa ni mondo atel ne jo Saragombe. Mano wach mamit. Ing'eni ok joma mine mang'eny ahinya machuot mondo mi ochung' e boma ma Nairobi kaendi. Samoro mine nigi luoro ni siasa gi gin gik moko ma ji dhi to samoro ji timre timbe moko tie siasa kama ok beyo, gin gig maundu. Siasa en tugo mar joche, ni tugo molil. It's a dirty game. Jo wazungu wacho kamano. Ing'e ma japuonj kendo ipuonjo tich mar dolo. Ang'o moni roma e tijino mondo iti tiji mar dolo no mondo igol jodolo mang'eny mondo dol ne ji. Ang'o mi jaki biro kende weche mag siasa? Adwa ni mondo abed duond jomithiro, duond joma ni piny, duond joma ok nyal loso kendgi, in short the voiceless in the society. Asebedo Saragombe taseneno ka nitie jomithiro, nitiere joma inyono, nitiere jok ma nigi chandruok to onge kuma ginyalo ringo gidhiye. Koro amomiya wuok oko ni mondo akonye nyithindo, kendo akonye mine, kendo akonye dodongo, kendo girowere ma Saragombe mayuak pile ka pile Saragombe kacha ka giwacho ni yawa wadwaro telo makare, telo makende. To mano amomiya wuok oko nikech adwa ni mondo jo Saragombe obed gi telo magisebedo ka gidwaro, ma telo madhi miyogi en telo madhi kelo dongruok mineno, dongruok maginyalo mulo, dongruok maginyalo siemo, kendo dongruok manyalo kelo lokruok e ngimagi kaka jo Saragombe. Valerie, ang'o mok ber ni Saragombe momineno ka nyaka kel dongruok manitie Saragombe ok ber ni nang'o? Ang'o miparo ni pok otimre mondo mi idonji mondo mi itim? Kwachako gi asewacho ni nitie joma ng'eny miyudo ka ithiro piny, onge kaka ginyalo loso. Kachako gi nyithindo ing'e ni piny maber en piny mamiyo madewo nyithindo kendo nigi plan maber e ngima mar nyithindo, nikech nyithindo ma wan godo gin nyithindo mabiro bedo jotelo e ngima mabiro. Koro king'iyo Saragombe kacha wan gi nyithindo mang'eny, nyithindo moko kiye, nyithindo moko nitie mana gi
janyuol achiel, tiyudo ni nyithindogi ok nyal dhi skul. To basari en ratiro kata en right mar ng'ato ka ng'ato ni mondo yudi. Tiyudo ni basari ni ama ok gole e yo makare. Samoro nyaka ng'ato chul gimoro matin ekimiye form mar basari. Koro kang'iyo gigi yudo ka nyithindo mang'eny obede dhoot nikech ok ginyal dhi skul, ok ginyal afford mondo gidhi skul, especially nyithi kiye ma onge janyuol mora mora. Magi e nyithindo monego bed ni dhi skul. Koro kang'iyo kamano tayudo ni onego wuog oko mondo nyithindogi obed gi duol, to duol ma ginyalo bedo godo ni ginyalo yudo kaka ginyalo yudo basari mondo gidhi e skul. Koro wacho ni gima duong' ahinya momiyo neno ni mondo mi jogi kik oyie to mondo mi thuolo ni endi en mar mondo mi idhi itaw okenge mag tiegruok. Mane mino ka koro en ng'ikruok maduong' ahinya mantiere Saragombe ward. Mane gimino ka koro rem maduong' ahinya Saragombe ward. Ya, kakwa wang'iyo kata mana nyithindo kende, Saragombe en ward maduong' kabisa, to en ward man gi ji mang'eny. Tiyudo ni wan mana gi skunde 2 kende mag sirikal. To gik moko kaka ECD en devolved function ma wanyalo ng'iyo kaka nyithindo gi nyalo yudo skul kata kochakore kuom piny, kichako kata gi skul mar ECD mondo nyithiwa gi oyude kata kaka ginyalo yudo skul. Nikech nyithindo ng'eny to skunde gin mana 2, high school be wan godo mana 1 kende. Saragombe ni skunde 2 kende? Yes. Mano mane gi mane? Nti mar government kose gin te gin mag ji giwegi private? Gin mag government gin mana 2. Mano Ayani Primary gi Olympic Primary kaeto gi Olympic High School. To nyithindo ng'eny. Koro nyithindo moko samoro dhi e skunde mabe samoro ok ber ahinya mag private schools. Mag ji giwegi koro? Yes. Koro ino ni ang'o midwa timo kara? Idwa medo mondo obedi kata gibed 3 kose idwa timo nang'o nikech kiwacho ni mane gimiyoga ahinya to ne be ni nyiso ani to idwa mondo mi skunde mantiere go eko gibed 3 nikech mantiere go to koro tin adier samoro. Idwa mondo itudri gi piny migawo mar somo kose idwa mondo itim nang'o? Mondo jo Saragombe winje ni idwa timo nang'o mondo mi koro ikony? Yes, wanyalo chako gi ECD nikech koro ginen devolved function mondo wachak kata gi ECD nikech onge single ECD minyalo wacho mar sirikal Saragombe kacha. Onge kata achiel. Koro mana ma wanyalo chako godo nikech ing'eyo ni foundation is key. Ka ng'ato chako maber to kata malo kuodhi tieko maber. Wanyalo chako gi mano ka wang'iyo be ni ere kaka wanyalo be kendo wachako yudo skunde moko manyalo konyo nyithiwa mondo obed ni ginyalo bedo gi foundation maber. But that ECD is key. To wacho basari. Ang'o ji teneno ni basari ok chiw. Ang'o miyo jotelo mang'eny madwaro kata kom lapudho gi juri ne Saragombe. Kowe basari migolo gi piny owacho mabe ok nyal romo kata be mani chiwo ne ji e yo mar ratiro ng'ato ka ng'ato imiyo basari ok onyal romo. Onge kendo ng'ama sinjo kawacho ni anto nikech basari ok nyal romo achano timo magi mondo mi amed okange mag puonjo ji teno mani basari cha mok chiwo ga maber to ogikel gima yo machielo kata alternative means mar fundraising ne nyithindo gi for education. Onge ng'ama timo gimoro amora machalo kama ji ng'iyo mana basari achiel cha kata kapo no dhi chiwe maber ne nyithindo kate ok dirom Saragombe te. Sani kuma wantiere e dongruok manang'isi mag gweng' mar Saragombe, jo Saragombe oseng'eyo tich mwasebedo godo kokalo kuom migawo mar Spurgeons Child Care Kenya. Nyithindo mang'eny wasetero e high school, moko be nie mbalariany ka gisomo, to mano ok koluwore gi basari. Matiende ni telo maber en telo mar ng'ama nigi wiye, ng'ama nyalo paro ni ka basari ok rom to ere kaka anyalo reach out. An ang'e ni kabedo MCA mar Saragombe anyalo reach out nikech wase reach out before mwakonyo nyithindo moko ka ok luwore gi basari ma sirikal golo. Inyalo ng'iyo kata nitie foundations mang'eny minyalo approach, nitie companies mang'eny, organizations mwanyalo approach manyalo konyo nyithiwa mondo apart from basari nyithikuo med gi konyruok mwanyalo yudo oko kucho. Koluwore gi organizations mopogore opogore to nyithiwa nyalo yudo somo magi nyalo dhi nyaka mbalariany magi tieki magi yud kaka ginyalo konyore e ngima.
Amane kwa lera maber kichana ka jite madwa chung ngiyo mana basari kende ta washinto basari kata koro migo ni mondo kara mi jite kaka nyalore ji mang'eny pod ok dhido kaka ji somo ta pan telo maber telo mang'iyo ni to yo machielo ni kanye kama yo ma joga gi rem godo yo machielo ni kanye ti lero maber ni kata sani endi nitie gik ma utimo kendo basari en gima ok onyal romo jite oka promise na nyalo miyo jo Saragombe te basari lakini nyaka kete e yo maratiro makata ng'ato ok oyudo to neno ni adieri basari to no ket open maji mane nyalo yudo oyudo. Ka wuotho Saragombe aneno ka mine timo gik mang'eny ahinya wanda aswekra ido ka gi jo handomena ne kanyo jo en ohala moruwe wang genga paya kabisa ma king'iyo samoro entiere gi health risk wacha kama gi kizungu kata nyalo wacho ni mbele kinyo kama tipo no kan gi nyalo kelo ne thiro ganda e yore go ko mag ngimagi nyalo kelo ne gi mago mag health risks to okane ka piny owacho kata ng'ata majatelo wuok oko nikech ka wuotho gwenge mag Saragombe mon timo hala ji ohali mathindo mag jo kagi ng'eny ahinya to onge kama losnegi malong'o kuonde moyangnegi ni kadi time ohala ka ber go hala ka okrach magi to paro time nang'o nikech puonj kende kata gipuonjo nyithindo to gimange dhi chamo samoro kwa kuom minegi gi be onge be okrom mana dieri amomiyo nang'isi ni an adhi bedo duond nyithindo duond mine adieri ki mine ing'eni amoting'o kibedo Saragombe tidhi yudo ni mine amoting'o udi mang'eny Saragombe ka miyo ok owuok oko modhi oluoko kata modhi uso omena kata odhi uso njugu to onge kaka family mare kata nyithinde nyalo bedo mine gi an kod gi plan nikech jite ok nyal ndike tich to gima ber ni king puonjo ng'ato kaka gimo nyalo yudo nitie mine be manie ot ma pod onge tich kipuonjo ng'ato kaka onyalo mako rech to obro konyore e ngimane koro mine gi wadwa ng'iyo ni ere kaka wanyalo konyogi mondo gibed kata e grube ma nyalo miyo giyudo pesa ma ginyalo holo ma nyalo konyogi gi business margi ka kamano kendo ere kaka ginyalo yudo kuonde ma ginyalo bete ma giuse maber nikech kuonde moko samoro yudo ka ng'ato beto riembe kata mana kinyo onge kumo nyalo yudo mago an gi plan ni kasebedo MCA mar Saragombe tanyalo ng'iyo ni minegi ere kaka ginyalo yudo kamoro ma ginyalo tiye ka kamano kendo kaka wanyalo approach gi mondo wabed gi sako moro manyalo konyo mine gi mondo yud pesa magi nyalo timo godo wala e interest matin nikech interest sani mine mang'eny dhi e holo mag simu to holo mag simu nigi interest ma is very high makata mama ni kodwoko to samoro dwoko pesa tema ohala neno botimore nade orumo koro wabro ng'iyo mine gi nikech mine gin ki miyo mama tich monyalo tiyo mar biashara tibro yudo ni mama ni ode te dhi chung mano e wach maber to pod kana mana Saragombe kanyo keje pok ni biro ka indi na temo lose gi jo Saragombe moko matin kata kama jo Saragombe rowere man gi mich kata talent kod magi nyalo time gi gigo ko onge e Saragombe kata kama yange kaka pap moro malong'o ma wachini mado koro en pap makoro ka indi rowere madogo opira nyalo biro to puonjire ka indi onge Saragombe en kama komondi ofundore ti kata thuolo kende maonge di bedi ni paro makama indi idwa time ang'o mondo mi inya magi magin mich kata talents mag rowere mantiere Saragombe nikech ji te ok nyal somo kata ko wacho basari nyaka pinyru ji te ok nyal somo machop ni botimo maber e somo jomoko nyasa omiyo mich mamoko ji kaka Dennis Odiechi ginogo mpira mwaneno ka piny oyawre waseno ji kaka Mariga gine waseno ji mang'eny to Saragombe kanyo endo nitiere talent nitie jomongi kata boxing ang'o ma idwa mondo itim nikech kana penjo jo Saragombe nikech wando wago ne gisimo ko wantie ka onge kata mana kama nyalo yange ni kata nyalo time kata social hall moro ma ji nyalo dhi puonjire kata karate onge erokamano ahinya ka jo Saragombe ong'eyo manifesto mara managolo tie kuma wache wach sports and talent rowere ma wantiere godo rowere ng'eny Kenya ka to Saragombe rowere ng'eny to gionge tich to ok ni gin rowere ma ofuo gin gi mind mar team gin gi talents e sports gin gi talents kata gik miloso gi lwedo
Koro an kabedo MCA mar Saragombe, mokwongo wanyalo ng'iyo sports. Wang'e ni an idle mind is a devil's workshop. Ere kaka wanyalo keto rowere wage mondo kik donje weche maricho mag kuo. Mokwongo joma nigi talent, iyudo ni ng'ato nyalo bedo gi talent mar go mpira kaka Dennis Oliech, to onge ng'ama mako lwete mondo otere mbele. Mokwongo ang'e ni ok wanyal koso space. Ka gima ber biro ok wanyal koso space Saragombe mwanyalo keto kata kar tugo hall moro ma ji nyalo bede gi tugo kata mana basketball, kuonde mituge mpira, mondo kwasetimo kamano to wanyalo manyo nigi kata scouts kata anyalo tudo gi joma tugo mpira mondo bi okonygi e talent margi no. Nitie joma tugo boxing, nitie joma ong'e miel, nitie joma ong'e kata timo beadwork. Magi jokma sports and talent is one of my things e manifesto mara. Mang'eni ka donjo to wabro konyo rowere mondo rowere obed ni nyalo bedo gi gima ginyalo timo. Pora ntim na kodi karuchi mag tuke go eko Valerie. Yes. Keche ang'ama na aero tuke mano gima nitiere to kapok wadhi nyime abro kawo yo matin mondo wadhi e chiro wawinje ntang' manitiere. Ka waduogo to wabro dhi nyime nikech kanyo nitiere wach to ka bayo bende gwenge mag Saragombe kanyo endo aseng'iyo kata chiro moro malong'o ma jididhi on a weekend kata miuse gik mocho ni bido wakago eko pod onge. Mago te nyaka par samo waduogo ntang'e wach nang'o. Wadhi yo matin ka waduogo wadhi nyime. Wan ka ndi kod Valerie poko nyiso kata nadhi chung kod Dono Dubura mane poko nyiso Siasa ka bro chal. Ka waduogo magite apedhe mesa ka ndi omiyo oikre mar mondo mi oduog gi achiel kachiel. Machiegni kendo wane okang' mar ariyo. Ma endi en kidienje mar ariyo mar chenro mar Duond Luo. Wago mbaka ka endi gi nyadendi ma iluongo ni Valerie Kenyanito. Kenyanito nito en nying mane Valerie Komondi? Ma e nying ma en jugo miyudo kure nikech ijaluo. Ma en nying mar Luo. Kumora mora madhi e ji penja ni to ma nying mane? Ma nying mana yudo kase donje keny. En nying ma kora yudo kuom jaoda, nyinge Kenyanito. To ji mang'eny pacho ni Kenyanito to en the simple meaning mare en dholuo ni Kenyanito. Ere kata nying ng'ato bed statement. I mean, mane nying no en statement. Aparo ni jo Saragombe uwinjo nying no endo en nying maparo ni en nying ma ochung' kende ma kara kamano midhi ng'ato bro pare mayot. To onge wache Valerie wadhi mbele. Ne wantiere waketo nyong'ong' e weche mago eko mag sports. Bebe nitie kama inyalo yango king'iyo Saragombe mangima ni kata nyalo keto ne joga gi ekipap moro kata lap moro mondo mi gigoe kata dhula gitime yore go eko mag jomatindo nikech a society ma ok nyal konyo rowere bende mondo mi oger mich manyasa omiyogi ok nyalre. Ting'e ni sani endi wang'e ni the art industry in the world is the best paying industry. Koro kapok ichako kata mana miyogi manifesto be iseng'iye kamoro wanyando kae kaka ng'iye wanyalo timo magi. Yes, aseng'iyo. Ing'e ni kapok idwaro bedo jatelo mar kamoro to igni mang'eny asebedo ka scan area wa Saragombe. Taneno ni kata mpira kuma wanyalo yude kumoro maduong' ma ji nyalo tuge football nyalo bedo samoro matek, lakini tinde ntiere kata mana pitch moko miloso matindo gi. Mang'eyo ni kwas yudo ka bedo MCA ta adhi mamanyo kaka wanyalo yudo jok manyalo konyowa mondo walos pitches machalo kamano. To kapani wanyalo koso space matin minyalo kete gimoro kata ka oken field moro maduong' tinyalo ket kuma ji nyalo tuge, kuma ji nyalo dhi gole stress margi kaka joma youth. An be aero sport to amomiyo mano be nakete manifesto mara nikech an ne atugo mpira namba 7 mano football
for a long time ne a very good player to adhula bigo ke tielo ni. Yes. Maber. Kendo ino winga. An number biriyo makwa donjo kata sani e gine lapting inyalo nyiso ni gini nigo. Yes, to gimomiyo ne oka chopo mabor gi wacho mpira ne en nikech gik makoro wawacho gi ni talent mag yudhe ikaw for granted. Onge ng'ama kawo gi seriously. To yudhe nyalo loso pesa koluwore gi talent margi mag tugo. Onyalo bedo basketball, onyalo bedo mpira migweyo, onyalo bedo boxing, onyalo bedo kata mana dancing, mago gin mana talents, onyalo bedo art midgoro. Koro talent mag jogi nyaka wa make sure as a leader ni ang'iyo kaka rowere wanyalo bedo gi tugo maber manyalo miyo gi gin be giyudo gimoro kendo wanyalo connect gi nikech telo ber. Jatelo maber en jatelo ma okinyal timo gigi te koluwore gi gik mwadhi yudo City Hall, but gigi en connection. Ka in jatelo tinyalo duongo dhot mora mora kipenjo ni yawa anyalo dhi kata ka Ministry of Sports awacho ni an gi rowere wan gi gima chalo kama, wadwaro ni mondo ibi konynwa Saragombe mondo rowere wagi otimre nade, obed ni ginyalo ng'ere, obed ni ginyalo tugo. Koro en telo en connection. Yes, ama nyalo konyo jowa. Tudruok makare. Yes. Onge wache. Kakoro wadhi nyime. Saragombe king'iyo gi telo manitie sani nikech ido mondo igol telo manitiere. Telo manitiere sani Saragombe. Eparo ni bende ochopo kuma jo Saragombe koro ni winje kata duonde gi kata mana alensi ma Nairobi kata county assembly ma Nairobi. Be iwinjo gi matini bende nitie effective representation. Mane gi matemo penjo ni to mano bende nitiere kosen nango nikech tiji maduong' kacha en mondo mi idhi ibed dho jogi eki kucha man representation en loso chike man legislation to mage gik ma ariyo madongo ma onego ni idhi timo ka intiere kucha. Tai koro mogi kibotimo giminongo ni koro en keto ibro goyo turbim sakasa mondo mi governor ketho mwandu mag jo Nairobi county mano ende na oversight mano pani gima gini gik makadek goye mantiere. Koro eseche ma ibet kiwinjo ga mos in jago kura ma Saragombe samori dak Saragombe okang'eyo be iparo ni telo manitiere go poro mowinjore ne Saragombe ward e alensi ma Nairobi representation antiere an ang'eyo Saragombe konde duto te nikech adak kanyo to awinjo yes awinjo kaka jiloso jio ol ji neno ni gisebedo ka onge duol ma nyalo onge duol ma wuoyo on their behalf. Ing'eni ka telo mantiere ber to ang'o momiyo okigole. Ka telo mantiere ber to idwoka dwoka gima ber inuoyo gima ber inuoyo to gimomiyo awuok oko nikech an be ahero ber. Ka telo no de bedo maber to de ok awuok oko, but awuok oko nikech awinjo kaka ji gombaka ji wacho ni ol, ji wacho ni yawa wadwaro jatelo ma wanyalo bedo go kanyakla, wadwaro jatelo ma wanyalo loso go, jatelo ma wanyalo chopo ire, jatelo ma wanyalo winjo ka duonde winjore e county assembly. Wadwaro ni wan be wabed represented e county assembly mondo duondwa bendo winjre. To gima timore Saragombe sani duol no ok winjre. Amomiyo awuok oko ni mondo adhi represent jowa kenda gol duol makare, duol manyalo kelonwa dongruok, duol manyalo kelonwa change ma wasebedo ka jo Saragombe yuago ni dwaro. Lokruok ma gidwaro. Lokruok makende. Lokruok mowinjore. Valerie, adoni moda penji pinje moro kata kikawa marach wache ni dak Saragombe to Saragombe ubene gi kawa marach en mana penjo. Saragombe en ward ma tije tek. Kendo joga ni oko sasa ma ikelo ne gitabu to yudo ga gini laro gin ok gininde gin kaka ikele ne kaka yude ineno en gimiti gi equal force kata more force kibiro irgi joka joma tije gi tek ere kaka ininga mamiyo iwuok kendo nyenyeri oko mar mondo mi dhi chung'ne gi ti campaign gi kanyo to in gi chir machal kamacha ere kama yude chirni
Chir ayudo nikech ang'eyo ni anyalo. Joma mine nyalo. Ing'eyo ni ntiere according to culture kata kitwa kaka joluo. Ji mang'eny ibiro winjo ka wacho ni ng'ama miyo ok nyal. Saragombe nigi gino. Saragombe osebedo ka wacho ni joma miyo ok nyal. Tadwa ng'isogi kawuono ni mama nyalo. Mama nyalo nikech mine mang'eny bia motimo udegi. Waseneno kata jotelo ma mine motimo maber kaka governors, kaka MCAs, kaka MPs. To gima dwa wacho ni yes, Saragombe en a tough place kendo en kuma ji ok ling sama weche dhi marach. To ang'eyo ni anyalo kendo chir an godo nikech I know I have what it takes manyalo miyo akelo telo maber Saragombe. An be I believe ni an tough. Amomiyo abedo Saragombe. To joro Saragombe bong'eyo ni I can do it. Just believe in me. Ang'e ni anyalo. Saragombe kambe lweny. En ng'eni en kanyo kikelo kibet marach. Tiyudo mna ka kendo utajua ujui. Mane kaka Saragombe en. However, onge mateka wora nya ni ng'ama miyo ichot kendo intie Saragombe kanye mi idhi bendi chung. En chir ma joma mine mang'eny ok nyal bedo godo. Erokamano kuom mano. To Valerie, ichung gi party mane kose chung kendi kose nango ere kama intiere politically ere odi miringe kata ere laindi miringe? Yes, achung gi party mar ODM machungu achiel, party mar baba. Yes, mane party madhi chung godo Saragombe nikech mane party maero kendo party masebede higni mang'eny. Koro ini ni ja ODM. To Azimio ka bende untie okungi koda Azimio giruni endi okikre samoro yudo ka otimo iro makata samoro okinen kata maber iye kanye ken mwane ODM ni wan jo Azimio na dire gimulungo ni Azimio to wadhi chungi Azimio unu ere kaka opange ere kaka ung'e? Ang'e ni jotelo bro wachonwa kaka wabro timo, but Azimio I believe ni en umbrella ma wan kaka jo ODM wadonje iye kendo en umbrella ma baba Raila Amolo Odinga dhi tiyo godo mondo oyud kom mar State House. Yes, but ODM ni iye kanyo. Koro gine ma gibro miyo direction ni wachomo kumane, but gima ng'eyo ni Azimio is just an umbrella moumo wa koro wan iye kaka jo ODM. ODM. Komai. Kejo gimongere ka ema ODM jonge ni ODM kachato idhi maiza tebe kata Yanga to emiyo ng'ama chielo. Koro ji mang'eny beta kicha gi luor. Giren gichunga kar kende kaka independent, ji mang'eny bokodo mondo miyo winji kata wache ODM no. Gini nego nyaka dondo do buche. Podi ne mna gi chir madhi nyime. Komai certificate to. An gi chir mar chungi ODM. Na chungi ODM 2017. Oh, ni chung? Yes, to maite mani makoro en ng'weyi mar ariyo. Ng'weya mar ariyo mangiso ni pod an gi geno gi jo Saragombe kendo pod an gi chuny mar konyo jo Saragombe kendo kelo lokruok makende mawinjore. To wang'ni to I believe ni ok dhi maya. Adhi ka hotelo gi ODM. Machano mai. Machano mai kose majani ni rem. Kura no koromo. Kuni rem kura no koromo. Mag nomination kose. Wawacha ni kura ok noromo. Batu wang'ni. Gidi pongo ni koro. Onge wache ji yoka inyane ODM ahinya kata Jubilee dono dubuche gite ji yoka nomination ke dhie mano endo iketo to lenguti kia kanyo to osega ka ujo moko mose yier ga chuth maini timo mna iko ji kode wuoth sino ng'ama luwo bang'a dwar kata kamano endo onge gino endo mateka ahinya wala moni Nyasaye mar mondo mi idhi item mondo mi bedie. To Valerie, in japuonj mar Valerie anyi puonjo theology. Amane Monica women rep Nairobi. Ing'eyo kidwa idho gorofa kata kiweyo women rep amane moni dhie governor. Kata MP Makibra. No, en possible kombe mi wacho go ten possible nikech I believe in myself kendo gi leadership manyalo kelo. To gima ntiere niya gombo mar chunya ne en ni king'iyo ni kidwa idho gorofa to nyaki chak gi step mapiny. Ok inyal chako gi third floor kata second floor. Ichako gi step mapiny. Koro adwa ni mondo achak gi MCA
nikech mae be e level ma piny mogik ma inyalo interact gi jogi kendo inyalo winjo duoko margi sami ikelo negi development, sami tiyo negi inyalo winjo duondgi kendo inyalo romo kodgi mapiyo piyo. Koro nadwa ni achaka go step mokwongo ni mondi eka koro wabro paro mabiro go baadaye. Erokamano ahinya, iloso maber. To kapok ami thuolo mondo ng'i kamera ni cha los kod jo Saragombe achiel kachiel. Mondo apenji ni to in koro ibende iparo ni wach monowe ni MCS kik bed ni osomo ni gino kar somo ka to koro onge giming'iye. In isomo kendo in ng'ama nigi somo malach. Iro dhi bedo MCA. Gi ng'at ma samoro no ore me class 3 to nigi pesa. Ere kaka udwa dhi romo iye ka? Atemo penjo niya, be ne ber mondo mi owewe ni koro MCAs kik bed gi degree kata kik bed gi somo moro maber ber? Apa ni ber ka ing'e ni nitie somo ber, somo ber to inyalo yudo kata ni nitie ng'ama ok osomo to en gi wisdom kata en gi kako nyalo timo gik moko. En gi nyalo mar telo. En gi nyalo mar telo. Koro gik moko ariyo go pogore. Koro but aneno ni ber ka ong'i ni wayier jok ma be nyalo dhi represent ji e od bura matin mar county. Yeah, koro pani is good mondo ng'ato bede kata gi gimoro matin monyalo wacho kata monyalo represent. Somo ber. Onge wach. Ami daka achiel. Mae daka achiel masamoro ibo bedo kende kiloso go e TV mora mora. Loso gi jo Saragombe ward kinyiso gi midwaro mondo mi giwinj sani. Adwa kwayo kendo jo Saragombe kendo kabolora ahinya ung'eya kendo akwayo ni mondo usebedo kuywago nudwaro telo mawinjore. Miyauru kom mar MCA ma Saragombe nikech adhi kelo nu lokruok mawinjore, lokruok minyalo siemo, lokruok minyalo neno, lokruok makende, lokruok mowinjore madhi kelo kata development e ngima mari kendo gi dalawa matin mar Saragombe. Akwayo uni kik ubed gi luoro, mine nyalo. An kaka Valerie Achieng Kenya Nito ang'eyo gi e chunya kendo ang'eyo ni an gi teko kendo an gi teko manyalo lead godo Saragombe. Miyauru telo mondo bang' ni igni 5 wane ka lokruok be dhi bedo koso lokruok onge. Remember slogan mara, mabadiliko tunaweza. To gima dwa kwayo jo thurwa wang'ni wadwa ni mondo Raila Amolo Odinga odonje State House. Kenda kwayo ing'e ni joluo wan gi wach moro ni gini wasekao koro wabet to wa relax. Akwayo ni mondo ji owuog oko, wang'ni wuoguru oko dwe mar 8. Wuoguru oko yawa jothurwa mondo kila ng'ato ogo ombulu. Kik iwach ni gini wasekao koro ibet mana gi ombulu ni e ot. Go ombulu ka tijagi manj jomoko mapok ogo ombulu itere station mondo go ombulu. Wapong'uru kikapu marwa mondo sama jowa osiepewa gibiro konyowa to giyudo ka kikapuwa osepong' moling' thi koro giketa keta. Erouru kamano. Saragombe hoye, Saragombe wang'eyo ni wanyalo kendo ang'e ni dhi timore. Erouru kamano. Loso gi jogi motegna ahinya, winjo ka jogi ni kodi manindo bar telo. Wan Lolwe TV kendi gima dwa wacho onge walamo ni mna Nyasaye ni kaber to dhi kaka chunyi dwaro. Gi jo Saragombe bende kaber gimigo kaka gidwaro. Wan marwa kaendi en mana mi thuolo ni mar mondo mi loso kodgi noendo. Kamano erouru kamano ahinya kuom winjo wach mar jago molap dhogi jurni ne komo noendo ma Saragombe en Valerie Kenya Nito. Kata kamano endo Valerie bende ko joko dongi kendo chieng' machielo yie mondo mibi. Erokamano. Erouru kamano, wachako romo kendo e chenro machalo kama.